Migawo mar somo pacho kae Ndingire George Magoha okwayo piny owacho mabiro bedo e tok yiero ma tarik 9 dwe mar 8 mar higa ni eri obi okopi ligenyo mar Ker Uhuru Kenyatta ahinya e chwalo dongruoge e sekta mano mar somo. E koloso e gwengego eko mag Meru, Ngire Magoha okwayo mondo jotelo mabiro loso piny owacho manyien obi ochwal dongruoge kaka Ker Uhuru Kenyatta osetimo ne sekta noero mar somo. Magoha oten kod jotelo mamoko moriwo kanyakla DCI George Kinoti, gavana ma kaunti ma Meru Migosi Kiraitu Murungi e kind mamoko eka jotelo mawuok Meru konoero bende to pako Ker Uhuru Kenyatta kuom tich makare ma bende osetimo ne oganda jo Kenya. Is government ready for the transition? The answer is a big yes. We have trained all the teachers who are going to teach our children in January next year. Forget about the fact that I will not be there. This is not personal. As we go towards election within 1 month, we should look who are those leaders who will then give us better quality of life. You cannot lead a nation through anger. You can't. That's not good leadership. When you lose temper as a leader, you make irrational decisions.